Nyakora moga jwango ya ureke no machiegni e chenro ni maru Piny okinyi makawuono ma en okinyi ma wacho ni en okinyi ma jaber odiochieng' ma en chieng' tich abich. Nyakora moga jwang ka en tich abich to ngima bende ka okamoke mana kama othingo kamano nyaka odhiambo kama ngiyudo kanyo chenro mar Ramogi Night odiochieng' mar swaglaw ka wachopo kawuono tarik 27 dwe mar abich. Nyasaye donge ber wachomo giko dwe kendo ageni sani kichiwo gokinyi bedo ni gi mor e chunyi mor dhod chunyi ka wuotho achiel ariyo adek wacho ni gu mosi gu pili kichomo kata kama idhi wuodhe gimoro akia ka jowadu oseyude nyakora moga jwang machiegni chenro mar Piny nyinga Cleophas Oluoch. Oyawre nyakora moga jwang kamoro mora ma intiere ageno ni chiemo maber kaka wuono mana kaka Cleophas osewacho en chieng' swaglaw. Ang'eyo ni joma thoth ahinya rito chieng' tich abich kalore ni en chieng' mogika ma waloro godo juma kendo wachomo weekend. Tich abich mari chalo nade kamoro mora ma intiere wantiere kae mar mi chenro mar okinyi mondi e kangwa dhi e swaglaw bang'e machiegni nyinga Joyce Odur. Kata kamano njoka nyanam kamoro mora ma intiere en geno mara ni iru piny e yo makare kaka pile piny karu to rugi mage odiochieng' ma kawuono orunu e yo machalo nade bura Nairobi kaendi koyo ema pod oromowa kata kamano waru e yo makare machiegni bed kodwa nyaka giko mar chenro ni nyinga Sharon Ong'ao. Sharon Kawuono Lara wacha gi Joyce. Achio maber. Koyo emi yuago mang'eny. Koyo. Koso no kuwinje. Koyo ni. Koyo. Koso ane moka winj koyo kenda. Inenore ni imakri ka kimakri. Onge kaka makora. Koyo kata ng'ich ineno ni irwako sweta mang'eny e dendi ema ni seche moko ok wanyal rwako swet ni mang'eny. Mapono no warwako oko mar studio kata kamano ng'ich. Ok en mriambo. Ong'ich. Cleophas to in? Atemo chiewo. Atemo. Nikech ong'ich to dio kong'ich ahinya timadho chai. Kiwinjo ka gimoteri ahinya to Joyce wacho ni medo mana sweta. Ok sweta achiel, swet mang'eny. Swet mang'eny. Mana kamano. Tachiewo maber. Uchiewo maber. Mama nyasero kamano. Waringo machopo ka wacho ni kawuono wachopo bende ka onge nyidho to koth nochwe kapok koso kochwe ko. Anto ka winje inte koth no gine da Kiambu to wan wanjo Nairobi. Jo Kiambu. To memo be kawuono no kuweya kawuono nyakora moga jwang ayudo memo. Be. So smart. Uneno maber. Wanyis nuka pok nyakora moga jwang onyiso neno maber. You look so smart. Imbi neno maber. Achoni kawuono chieng' swaglaw. Dial ne chame kanyo. Dial odhi kuodho. Joma nigi alaji. Jok mokwero ringo. Sawa wango chama mana gweno. Nyakora moga jwang machiegni chenro mar Piny okinyi makawuono kama ikono gik mathoth ka wacha gi weche manyien madhi kelo okinyi makawuono kae to mano nonro mag gaset okinyi makawuono bende mwadhi yudo ka achiel koda nyawadwa Joyce Odur ma bende dhi kelo nonro mag gaset okinyi makawuono ka chenro makawuono wachwalo ni bende nikech kawuono wacho waloso mana matin gigo matin rekod ngima dhano kae to wadonje mbaka bende mabedo kwa goyo mbaka mokonge twak mar Piny kachiel kod mano mara mbaka oromo. Nyakora moga jwang to kaka waseyudo nonro mar gazet manga kelni kanyango wadonje twak mokwongo mibiro kelni kanyo kod nyadendi Sharon Ong'ao. Sharon twak mokwongo kawuono wanyalo nyiso joneno wani watwako tudore ga mana kuma nyakora moga jwang odiochieng' makawuono twako mokwongo e chenro mar Piny ahinya dhine nyidendni joma nyire mine mantiere oko kacha pegi manyiri bedo joutegi gintiere gi ting' mane kindegi magineno malo kata magine dwe mana ka duluo wache akiani jolony ang' wache machalo nade Sharon Ong'ao nyakora moga jwang ang'o mono twak makamano okinyi makawuono kaeto bang' mano nyakora moga jwang kaka ing'eyo pile ka pile chieng' tich abich en mana ngolo mokwe wamiela mang'eny to wawuoyo matin kaka wuono akiana alieknu jathum mabende wabiro bedo godo koso wamigi siso lieknegi nyalo liekonegi lieka matin nikech mbui kata be gisenene wasekeyo posters e mbui nyakora moga jwang kango chopo kanyo saa 2 nyaka saa 3 ango bed kod jathum mano Helen Mtawali mabende kawuono wadwa bedo godo e banjo ka watwak mana matin mar mondo mi imed ng'e matut inyalo mana oro ne penjo mora posters mabende ne waseketo e mbui kanyo kama bang'e tok mano wabo bedo kod chal mar fwambo mabende biro kelni kanyo konyawadwa Sharon Ong'ao kaeto wabiro wene Cleophas Oluoch mar mondo mi ochwal mbaka nyake counties kama intiere Cleophas. Koro mbaka no ero wadhi kelo ni twak nyake county mari okinyi makawuono joma mine nigi ratiro mane mar makolo onego bed ni make kanye
twak ma kamano onego bed odiochieng' manyoro. Kata kamano alam mano bage piny Kenya ahinya buore Nairobi kae ne otimo twak ma kamano ok obedo. Wachwale iri okinyi ma kawuono gintiere gi ratiro mane mar mako lo, be oyienegi kaluwore gi chik. Wadhi bedo kod jolony makedo ne ratiro bende mag joma mine kaachiel kod jodong luo ma bende dhi tudore kodwa koki kaunti ma Homa Bay. Gidhi miyowa pachgi ni luo kitwa gi timbewa ni time nade sani ma piny oselony, onego bed ni time yo machalo nade. Mbaka ne duto dhi chopo ni kanyo koromo kanyo saa 3 gi dakika 15 okinyi ma kawuono nyaka saa 5 mar onyango. Ka watieko mano ang'wa donjo mana e swag lao full dose pado manyien mbak ndalo kod Ramogi jwang' gomo wake. Ka watieko kanyo weche manyien ka donjo koni to wadonjo Ramogi Night. Mana kamane chenro ni duto mantiere mana e Ramogi TV kimedo mana kete kae. Ka wachako sani gi weche manyien tudri kodwa achiel kachiel e Facebook marwa mar Ramogi TV, mano kuma nitie achiel kachiel sani live, Twitter mar Ramogi TV KE, Instagram Ramogi TV Kenya, tudri kod @Cleophas Oluoch, kaeto SMS Joyce kacha wayudre kani. SMS line maru inyalo yudowa ioronwa ote mari machuoka e namba mar 23600. Kinyisowa ni nenowa ka intiere kanye to bendi nyisowa nyingi. Ka an bendi nyalo tudri koda e Facebook page mara ma en Joyce Odur, Twitter handle @JoyceOdur_. Mana kaka Cleophas gi Joyce sewacho, med tudri kodwa, ornwa ote, chwalnwa penjo. Koka mano abe tudri koda achiel kachiel mbui maga duto te, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, iyuda Sharon Ong'ao. Koka mano machiegni nikech ma Endrupi kora Ramogi jwang' tap kibiro ni saa 2 mar okinyi mar otieno. Sani wayud weche manyien okinyi ma kawuono chenro mar Piny. God has given and will give us the grace to endure and to turn some of the challenges into opportunities. Serving as Deputy President, I may have fallen short of expectations of my boss, His Excellency the President, my good friend. I ask for your forgiveness. Ile mpelekezo ya BBI tunazidisha pesa ambayo inakuja mashinani kutoka 15 kwa 100 hadi 35 kwa 100. Tutaweka pesa ya serikali kununua ardhi zote ambazo ziko hapa pwani zenye hakuna wale wanaitwa absentee landlords. Itapambana na ufisadi vilivyo. Ukiniona hapo na uone Munya, unaelewa hatucheki na hatuchezi masaa ya kazi. The only sure way to safeguard ourselves as individuals, as families, and as a country is by us taking the vaccine. Oya orenya kora Ramogi jwang' kendo machiegni weche manyien okinyi ma kawuono e chenro mar Piny. Nyinga Cleophas Oluoch. Wachako weche mano timore odiochieng' manyoro e buore Nairobi kae kuma iro ni jotelo ma pacho kae ne yudo thuolo mar puodhruok kendo mar kware ng'uono e alam makende mane obagi ne Kenya. Lamo makamano ne timore kendo matimore higa ka higa. Ne oyuore gi jodito ka otelne kod jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta. Lydia Okeyo ne oyuoro romo makamano kendo loso no ripodno e yo machalo kama. Sa 3 okinyi, lamo mar 19 mibago higa ka higa no chakore kod wende mag pak. Ganda no bedo mos ka winjo weche mag jip manori kowuok e dho jodolo ka lwasi to notwere mokalo kaluwore gi liet mar siasa masani osaso piny Kenya. We raise our heart to God in plea that the Holy Spirit may be not locked out from the hearts of our leaders. We must learn to initiate conversation, to initiate discussions, even when we are different in opinions, to be tolerant to the needs of each other. Let us transition from any form of hypocrisy and turn to sincere prayers. We want to transit with God
enda nasi. Thuolo no bende no otigo gi jodite puodhruok ka ogai ma doho Martha Koome to nokwayo ng'uono kuom jo Kenya kaluwore gi buche moseng'adi ang'aya e pachoka. We confess that we have delayed justice. We confessed that we have let murderers and other criminals go scot-free. We confessed of all our shortcomings and invited God to walk with us as we continue to transform this country. Jalup jatend piny Kenya William Ruto to nokwayo ng'uono ir jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta ma ok gisebedo ka gimodhore go pi. We have tried our best. We may not have done as much as you would have expected of us. We have failed you in some areas. We have not been as united as we should have been. We have failed in some areas. We ask, and specifically myself, I ask for your forgiveness. Mano keto mayot kwaruok ng'uono ka jotelo mopogore opogore ne oyawo chunygi kendo bolore ka kwayo ng'uono ne jogo ma gisechwanyorego ka bende ne gisingo nyayo kwe kinde ma koro piny Kenya ochimo yiero maduong'. I want to take this opportunity to ask for forgiveness, and if I also forgive those who have wronged me. How I pray that our prayers are matched by our actions. If we do that, we definitely will have peaceful elections, a peaceful transition, and a nation that stands together. Jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta to neno kod wach mokalo ka koro ojiwo gana jo Kenya mondo onyakue ahinya to sinema koro piny Kenya ochomo yiero madwe maraboro. To wish each and every person who is vying the best of luck, knowing that there will only be one winner, as we have been told, and our prayer is that we shall accept and be able to move forward and live to fight another day. Oganda jo Kenya mano yuoro e lamono mano bagi mogike boten Jubilee no nyiso mor margi gi weche mano wachi e lamono ka bende ne gimedo kwa jotelo ma pachoka mondo tim campaigns magi e yor kwe. I can only request Kenyans to heed to what was said today, that elections are not the end. Wawuoguru oko walam Nyasaye nikech kaneno kendo kwang'yo kaka piny oti Nyasaye osekawo gini kendo oseketo e lwetwa. Telo oken gimochuno, ng'amoloyo botero mbele, ng'amolo be nyaka duog chien otig ng'amolocho. Nilifurahisha sana hasa wakati ambaye Deputy President William Ruto alipoweza kumuita Martha Karua, ni kama kwamba alikuwa shamkaribisha ofisini. Kwa hivyo mimi nishaamua Martha Karua ni Deputy President. En lamo manopong gi chiwo ng'uono kendo timo ng'uono ka jotelo mopogore opogore ma pachoka koro singo riwo wi oganda jo Kenya ahinya to sema koro piny Kenya ochimo yiero ma dwe maraboro. Wenge koro chimo jotelo ka bende gidhi timo kaka gisingo. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano ahinya Lydia Okeyo kuom report makamano. Wadhi nyime podi wechego mag alama no bago odiochieng' manyoro. Nyasi mar lamo ne Kenya ne otime yorno mar nyiso muolo e kind josiasa kendo riwruok mag jochung' mag siasa ne oneno e lamono. George Bati miyowa picha mar kaka ne lamono otimore kendo weyo sigana e pacho oganda jo Kenya. Tich Ang'wen, tarik 26 dwe mar 5 2022, donjo e sigana mar piny Kenya. Odiochieng' ma jatend piny Uhuru Kenyatta yuoro e alam ne piny Kenya. Alam mogik moyuore kaka jatend piny. Jotelo donjo motelo mondo giikre ne rwako jatend piny. Ka kapet makwar onang'o lo moling' thi. Kar sa 2:07 mar okinyi, jatend piny thurore safari park ka irwake gogai mar bad migawo mar doho Martha Koome. Bang'e to rieyo e kome mane oikne. Pray for our leaders, our president, our deputy president, the former prime minister. Bang'e wayanga lam gi jodolo mane tayo nyasi. Wende mag pako nying Nyasaye ne otwe lwasi. Ka joma juso, joma bende ndeko wigi ndeko, ka jalup jatend piny William Ruto oting'o bade. E kinde ma Eva Bahati ochako wer. Kano chopo sa chiwo twak,
Jalup jatend piny William Ruto chung kendo rwako Martha Karua e lo Raila Odinga magipiemgo, manyiso ni mane en alam kendo ok paw siasa. I'm going to ask my sister, Martha Karua, allow me to break that protocol so that she can come and make some few remarks. To nikech neno odiechieng' mar lemo, jotelo ne ochako nyiso chia margi emako gi wich. Jalup jatend piny William Ruto chako. And the Bible says in Isaiah 1:18, we have fallen short. Kama Karua wacho ni en gi mako gi wich, kata kamano ok ober e wes ma owuokie. I just want to remember that somewhere in the Bible, I'm not good in quoting, so don't expect the verse. It is said, prayers without action. Ruto ne okwayo ne jatend piny Uhuru Kenyatta ngima maber e kinde makoro ikore mar dhi e rutaya bang' tieko tende tarik 9 dwe mar 8. As you head to retirement, it's my prayer that God will give you every aspiration of your heart. Bang'e ne ochopo thuolo mar jatend piny Uhuru Kenyatta. En ne odwoko erokamano kowacho ni orwako alam mar William Ruto. With the grace of God, I do hope the prayers of Mheshimiwa William Ruto come true. I'm really looking forward for a lot of peace and enjoyment in the years to come. So with God's grace, tutakuwa tunaonana huko mbele. Ma tieka yanga chenro no kapok ji oke. Ka moko ne otieko ka kuodho wach, to moko bende mosore ranyisi mar osiep kod kwe. George Bati, Ramogi TV. Erokamano George Bati kuom report makamano. Weche manotimre kacha mamit kendo gigo manotimre kanyo ka jotelo kware ng'uono kendo ka gilemo ne piny Kenya. Weche machielo wadhi rango gigo manotimre Imbo mar Kenya. Gigo manotimre kanyo kutoka wechego mag siasa. Ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance on Raila Odinga koro singo bero osiepe kind piny Uganda gi piny Kenya. Neno kendo wacho kanyo ni mar neno ni chenro mag ohala bedo malong'o ne jodak ma Busia tok ka osekawo telo mano bang' dwe mar 8. Odinga ne owacho ni tego osiepe kind pinje mag Afrika ma Ugwe bende biro chugo thuolo mar tije ne rowere. Kaka jafwambo marwa Eric Owenga lero, kweth mar Azimio bende oseyo riwruok mar Kenya Kwanza motelie kod jalup jatend piny Kenya William Ruto kuom koso chia mar tayo Kenya. Odiechieng' mare mar 2 e Imbo mar Kenya, Odinga nogo tach e kaunti ma Busia mar Serombulu ne dwaro mare mar bedo jatend piny Kenya mar 5. Odinga nolimo Butula, Teso North, Nambale ae gikone to ne ochopo gi Lange Matayos mano e chuny boma ma Busia. Kaka okang' mar chugo thuolo mag tije ne rowere kendo bero lwasi mar ohala, Odinga nowacho ni osechako goyo okang' mar tego osiep e kind pinje ma ogoyo tong' gi Kenya ahinya to Uganda. Tunaongea na Museveni. Nataka tufungue mpaka Kenya na Uganda, tumarishe uhusiano wetu. Tunataka kujenga hapa Busia a special economic zone. Kalango Odinga to sechego nosiemo wang' jopiny mondo kwed mokalo riwruok mar Kenya Kwanza makoro sani temo muomo gwenge ma Imbo mar Kenya. Ka gituoni kweth makamano ni kod jotelo makinde duto onge kod paro maliw mar konyo Kenya. Nani anasaidia wa Kenya? Nani ameleta demokrasia? Nani ameleta multi-party? Nani ameleta devolution? Na mimi naona mlima, naona pwani, naona Nairobi, naona magharibi, naona Nyanza, Ukambani, Northeastern, zote ziko nyuma ya baba. Wale walienda kule upande mwingine ni watu wanafanya biashara na nyinyi. Wameambiwa hawawezi kupata chochote wasipopeana 70 kwa 100. Ndio wapatiwe 30 kwa 100. Sisi Mheshimiwa Raila tayari ametupatia bwana Oparanya, ametupatia Marende. Odinga geto mbulu moheo 2.5 mano e county sabich mag jodak ma Western kosingo ni telo mare biro kedo kod nengo ngima makoro tek tweta sani.
Odinga gilange na ramoni kura duto ma Western koro nyaka bidonj mane e cup mare dwe mar 8. Mimi nataka hapa Busia mfanye 3 piece, 6 piece. MCA, MP, Women Rep, Senator, Governor, Rais. Nataka watu wa Nambale ikifika tarehe 9 mwezi wa 8 kura ya urais iende kwa Raila Amolo Odinga. Ogai mar Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga odiochieng' mare mar 2 gwenge ma Western koro okonjo piny mondo oneni duond bura mar ODM oyudo sir mapek mokalo kendo jotelo duto oyier mana e bwo bura mar ODM. Odinga kiny nochim kaunti ma Trans Nzoia mar sero jopiny mondo ochung' kode yiero maduong' mar 8. Eric Owenga, Ramogi TV, Matayos, Busia County. Erokamano Eric Owenga kuwuok mane county no ma Busia. Kendo e wechego podi mopogore madhi nyime kod wechego mag siasa. Wadonjo kanyaka gwengego mag masawa mar Kenya. Jalup jatenda Azimio la Umoja One Kenya Alliance mano Martha Karua kod Lange ne ochako donjo kendo e gwenge mag masawa mar Kenya ka gitimo kisera mar ombulu. Karua ne oteni kod jatend migao mar pur e pacho kae Peter Munya ne esero ombulu e gwengego manyandarwa kendo singo dongruok e sekta mag pur kod pith. Walter Nyambaga miyowa ler e wachno. Jalupo gai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Martha Wangari Karua donje kar chung od bura mar Naragwa e kaunti ma Nyandarua e chenro mar seto ombulu masawa mar piny Kenya. Kaunti ma Nyandarua mong'ere kod chenro mar pur pith kod ohala, Karua kod jatend migao mar pur Peter Munya mane otene ne odhi nyime kod chiwo singo mar biro bero sekta no karanyisi mar chwalo mbolea ne jopiny e yo manyangafu. Tuko na mipango ya kuinua uchumi na kila kaunti hata Nyandarua itakuwa na a new product. Mpango unaitwa One County One Product. Tukiwa na mafactory mpya kwa kila kaunti, hawa vijana wetu watapata kazi. Wewe ndio tunaangalia kama jamii ya Mount Kenya tukiwa zote katika area hii utuongoze na tunapenda baba tunampenda mwambie arudi tena. Kura ya baba ni kura ya mama. Tunaelewana? Tunaelewana? Na sisi tukiwa ndani ya maslahi yenu huwezi kuharibika kwa sababu tutakuwa tukichunga nini. Karua bende ne nyiero kweth siasa mar Kenya Kwanza kopimuni gionge kod lai mong'ith minyal pim kod chenro mar Azimio la Umoja man kod chenro mar siro sekta mar pur Nyandarua kod gwenge mamoko. Serikali ya Raila Amolo Odinga itapambana na ufisadi vilivyo. Ukiniona hapo na uone Munya, unaelewa hatucheki na hatuchezi masaa ya kazi. Hiyo ndio kazi tumepewa na baba Raila Amolo Odinga. Asa mtupigie kura tuweze kufanya hiyo kazi. Jotelo mamoko moriwo koda ka Francis Kimemia bende ne ochopo chung kod Martha Karua loso kod jopiny. Kenya mzima wewe ndio tunaangalia kama jamii ya Mount Kenya tukiwa zote katika area hii utuongoze na tunapenda baba tunampenda mwambie arudi tena tukiendelea kufanya siasa yetu hapa tukiendelea mbele. Kwa serikali itakuwa ya Azimio na iko na mheshimiwa Martha Wangari Karua, iko na mheshimiwa Munya ikiongozwa na mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Nege jiwo jodak ma masawa mar Kenya ni otiko mar Karua kod Odinga ema nyalo biro yombe yiero maduong'. Kwa hivyo tukae ndani ya serikali tuchunge maslahi yetu katika serikali ya Raila Amolo Odinga. Sasa sisi watu wa mlima tutatengeneza historia kuwa na mama wa kwanza ambaye atakuwa naibu wa rais wa Kenya. Sio ni heshima kwa kina mama wote na watu wa mlima wote, si ndio? Nyandarua ni locked. Tutaenda kwa kila mlango, kila boma tukitafuta kura ya baba na Martha. Ni kweli? Walter Nyambaga, Ramogi TV.
wawuok e gwenge mag Nyandarua masawa mar Kenya kendo wadhi nyaka dhowath nam chumbi erokamano ahinya Walter Nyambaga. Kamachielo koro wayudo kanyo ni jalup jatend piny Kenya William Ruto ne pod onyonore e gwenge mag dhowath nam chumbi ka osero ombulu. Ruto okwayo jodak maka dhowath nam chumbi mondo obi ogone ombulu ne chung' mare mag jo Kenya Kwanza ka gisingo bero mogundho chal mar ngimagi. Chris Owino nigi ler mathoth. Sarjevo e kar chung' od bura Manyali, kaunti ma Mombasa e gwenge makadho wadh nam chumbi. Jalup jatend piny William Ruto kod riwruok mar Kenya Kwanza ochopo e kisera mar ombulu motelo ne yiero ma tarik 8 dwe mar 9. Arambe! Mana kaka ndalo 2 mokalo, thor mar wach ne en duoko pacho chenro mag dhowath ma Mombasa kowuok e boma ma Nairobi kod Naivasha, poni riwruok mar Kenya Kwanza oloso piny owacho mabiro. Ile hujuma ililetwa Pwani, poti ya Pwani operations zikapelekwa Nairobi na zikapelekwa Naivasha. Nchi ya Mombasa ama mji wa Mombasa na Pwani ikakaa kama mahame kwa sababu vijana zaidi ya 7,000 wamepoteza ajira. Mimi nawatangazia hapa ya kwamba tarehe 10 mwezi wa 8 tutarudisha operations za port zote kutoka Naivasha na Nairobi irudi Mombasa hapa. Tumewekeana sahihi na William Ruto kwamba yale mashamba ya mabwenyenye ambayo wameyanyakua serikali itayanunua, kila mwananchi apate cheti ya shamba. Ni kweli si kweli? Jalup jatend piny okwayo jodak makadho wadh nam chumbi mondo biogo ombulu ne Kenya Kwanza ka osingo tieko midhiero mar lowo mosebedo wich bar maduong' ne oganda modak e gwengego kuom thuolo malach. Vile tulifanya kule Rift Valley, tukaweka 1 million acre fund. Tutaweka pesa ya serikali kununua ardhi zote ambazo ziko hapa Pwani zenye hakuna wale wanaitwa absentee landlords na wale mabwenyenye wengine wenye ardhi, tukitumia compulsory acquisition ili tuondoe uskwota kabisa katika Pwani hii, na wapwani wamiliki ardhi yao, tuwapimie na tuwapatie title deed, ndio tuondoe uskwota katika Pwani na katika... Sisi kama viongozi wa Pwani mtutoe aibu ile ambayo iko hapa Pwani na tufanye kazi na William Ruto ili Mombasa yetu na Pwani yetu iende mbele. Wapi mikono ya William Ruto hapa? Na pige kura kwa ushabiki ya mapenzi ya vyama. Pigeni kura kwa mabadiliko ambayo mnategemea katika vyama. Waomba munipe mimi fursa nilinde wa maskini, nihifadhi watu dhaifu, nirudishe uchumi. Ruto bende osingo mar tieko chenro mar gero kar thedho mwandu moyiedhi madongo kundu kanyakla kod bero kuonde dak mongohore makadho wadh nam chumbi. Ile special economic zone ya Dongo Kundu ambayo tayari tulipata waegezaji, tutahakikisha ya kwamba kabla ya Disemba mwaka huu hiyo special economic zone ya Dongo Kundu imeanza kujengwa, ndio ilete ajira kwa vijana wa Mombasa na vijana wa Pwani. Kwith mar Kenya Kwanza kor ochomo county ma Kilifi kod Lamu odiochieng' makiny e limbe margi mar ndalo 4. Nasema tuanze chini. Hapa boto. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Nyakora Mogejwang' gi report mar Chris Owino okinyi makawuono ema kelo e giko magweche manyien okinyi masani mane waiko ni wagoni erokamano kuom bedo kodwa saa 12 mar okinyi mane wachako sani nyaka sani mwatieko saa 12:30 wagoni erokamano ahinya mana mar kete e Ramogi TV e chenro ni mar Rupiny. Erokamano ne jogo duto mane osemolo kanyo Facebook marwa live kama ntie kanyo ndire wacho kanyo ni lit na ahinya. Imagine ni ka gima wacho ni if there was domestic violence, wacho ni mokelo tho, wacho ni ng'ato nego bed ni itweyo. Sigana makamano nitiere kumoro kanyo mabende ang' waluwo kendo wakelni muya wa Kandara, wacho ni oneno waka en Kandara town. Erokamano ahinya. Ng'ato penjo kanyo ni wuon akeyo to ne okodhi alam nang'o koso ne wuoth mabor. Mano namna mesha kodhiambo. Nyoro ne tie gwenge ma Busia
kendo ng'eni sanwa lema Rolex Odhiambo neno wakani Mombasa erokamano ahinya kuom kete kae. Abdalla Midambo neno waka nitiere piny Uganda oyawre ahinya. Robert Matano wacho ni 6 piece ema wagoyo kamane kaka ginene. Owino Bonyeza wacho ni waru maber ka nitiere Awendo Town. Emily Auksa neno waka en makare kachiel kod Sheila Ochola. Jadolo Gabriel Odhiambo ochiyo maber Nairobi Runda amor kodwa e Ramogi TV. Minzoni kaka pile erokamano ahinya oneno waka en Kalangi. Kamachielo bende Wuod Jen Ochieng osedonje budho. Jojo Uma owacho ni chieng Oumo Ochieng mano wuod Nyakach erokamano ahinya. Peter Kimani inenowa onenowa wacho ni okowinj wato onenowa. Jared Uti Maramula erokamano ahinya. Nyako Ramogi Jwang Maka wacho ni Makolande David onenowa ka entiere Dandora Phase 5. Nyako Ramogi Jwang medikete mar Ramogi TV ka nikech podi eko kidayudo weche makoro ndik gi jondiko gi pach josomo gin bende kamiyudo wae kacha pachien mane mano nonro magazet biro kod nyawade Joyce Oduor gi jafwambo wada modhi kono wa okinyi makawuono nolal kanye kete mana kanyika Clever Soluoch waroma bang' yweyo machok makao e chenro mabiro mar nonro magazet. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Waonge tabu giji iwacho ni Ramogi na ka en mana ngolo kami bede no ngami mulo no gini make lweti no mana mos wacho ni usiku saka Nuri yuche ni losi nyingo Baby rock na wenda ilosi nyingo Wawuoyo matin to thum kalie Awenya dago